Ombulu mar paro manotim kod wang' jowi mar Lolwe Tv jumaniendi sani koro yango ni kotim yiero kawuono e kaunti ma Siaya to migosi Nicholas Odero Gumbo ema biro loyo. Ombulu mar paro nendo notim kokalo e mbui mag Lolwe Tv kama bende koro oganda madirom 1,200 nomi penjo e wi jochung' adek mabe sani koro ne oseyango manoendo ni gibro bedo e ng'wejno endo madwaro manoendo otiko mar Siaya. Gin kanyakla koda ka Nicholas Gumbo, Charles Owino Wahungo koda ka Senator James Orengo. Gumbo ne oyudo kwan atamalo 79 mag ombulu te manogo, sama bende koro Charles Owino Wahungo ne oyudo kwan atamalo 13 mago eko mane gin paro mane osum kuom jogo eko mane nitiere e mbui. James Orengo ne oyudo mana kwan atamalo 3 kende, ka koro oganda bende romo kwan atamalo 5 pok ong'eyo ni ng'ano ma ginyalo siro achiel kachiel. Wachni endi nalosoni kendo maendi e kaka weche chal. E ombulu mar paro ma koro ne otim e jumani kod mano wang' jowi mar Lolwe TV ma koro sani ne ng'iyo jogo eko ma bende koro chung' mano kaka governors e kaunti mag Siaya en ni koro ji adek mosebedo ka sani koro noseyangi kaka jochung'. Mano endo ma en Nicholas Gumbo kanyakla koda ka Charles Owino to kod James Orengo ne oketi ratil mar mondo mi ong'in to koro kuom gi nyaka sani ndiko luong yiero to ng'ano manyalo kawo mano endo komo endo mar governor kuom sani. E nonro marwa ne wayudo ka koro sani endi migosi Nicholas Odero Gumbo ne nitiere kod kwan atamalo 79 mar ombulu te mane ogo, kae oluwe koda ka Charles Owino Wahungo mane nitiere kod ombulu madirom kwan atamalo 13. James Orengo ne nitiere kod kwan ombulu maromo kwan atamalo 3 kende, sama bende koro jogo mapok nong'eyo ni dhi kure kata biro go ombulu yo machalo nadi ne gin kwan atamalo mag ji 5. Mae en nonro mane otim kod mago jogo eko ma bende koro ne otem dadhogi e yorno endo mar mbui achiel kachiel ka koro ne gitwa kendo gigolo ne jogo eko ma gidwaro mondo mi otel ne kaunti no endo ma Siaya. E sechego eko bende ne nitiere joma ng'eny ahinya maneno ni koro Nicholas Odero Gumbo nyalo tiyo maber ahinya kod mwandu ma be ichiwo ne kaunti no endo ma Siaya ka ae piny owacho mano mamalo. Ng'enygi bende neno ni koro Charles Owino en monyalo bedo kaka ng'ano endo ma bende biro kelo mano endo yo maratiro maber mar tiyo godo e kaunti ma Siaya. Kata kamano, thoth mar oganda neno ni James Orengo ber ka koro nitiere e sirikal mamalo kuom mano endo ma en lony mare mar higni mang'eny mar weche mag siasa. Oganda maromo kwan atamalo 5 kata kamano endo koro gin pod gibet kama pod gitime tach kapok giwacho ni to gibodhi kon mane kuom jomochung' e kaunti no endo ma Siaya. Ka ripota ne Lolwe TV, an Nick Okelo.